Betty Akinyi ma en jafwambo Ramogi TV kendo mandiko weche manyien mbui mar Ramogi TV koro ochako wuotho mar dak ma opodhi kod wuon pargi Sylvester Ajula ma nyo giriwogo Kenya. Betty kod Sylvesters ne oriwo arus margi kanisa mar St. Anthony Abot Catholic Church mani Kisumu. Nyasi mar arusno nyo oyuore gi familia osiepe kod ji mamoko ma otenogi. Nyo gitiyo kod thuolono bende mar ji Uganda ewi dak makare kod ber mar riwo Kenya. Who graced the marriage at Cana by his presence, blessed this marriage between Sylvester and Betty with his presence, and filled them with his love. Mor karuto mi ajao dani, to mor ka wachako ngima manyien e Kristo. Wasedak e ngimani e yore mag chike mag luo, koro wadonje e yore mag Kristo. To en gima maber kabisa, to en gima dwaro chir. Nyaka ng'ato bed ng'ama jachir gi ng'ama bolre. Odiochieng' ma kawuono aduoko ne Nyasaye erokamano kuom timo maduong' ma osetimonwa kamae. Wanyalo chano ka dhano but ang'e ni Nyasaye emomiyo kawuono odiochieng' ma kawuono otimore kaka obet. Nyakwara Ramogi donge mit nikech jogo ma oherore terore lwet Nyasaye kendo imiyo gi gweth mar arus ne nyidendi mapok omak lwet Ramogi TV. Wakwayo nu hawe maber.